Okinyi majaber nyakwara moge jwang' kamora mora ma intiere kendo rwakni machiegni e chenro mara mbako romo. Kawuono kae kaoda twak achiel kachiel kochako sani nyaka giko mar chenro madhirumo saa 5 mar onyango. Kawuono en tarik 1 dwe mar 10 higa mar 2024. En odiochieng' mokwongo ma chenro ma sirkal manyien mar chwalo okumba mar thieth mano kantiere bwo SHA dhi bedo ka chako tich ayanga kawuono. Kamano e giko mara NHIF. Nyakwara moge jwang' tiende nang'o? Wadagoyo mbaka ni kodi ka ikono sigandi bende ni kinde mokalo osebedo nade. Dibed ni in gi geno moko kata matin kata mathoth ne chenro manyien ma sirkal dhi bedo godo kar ka achiel kachiel ka wantiere kae kod jal mowuok e migawo mar thieth ma bende wada bedo kwaloso godo kar ka achiel kachiel. Daktari dhi bedo ka miyowa sigana kata ng'eyo mathoth kotenore kod okumba ni mano mathieth. Ma oganda mamoko osebedo ka penjre ka ni koro ne wachom kanye. Kawuono ka NHIF ok ti to pok indikori okumba manyien. Tiende nang'o? Bende chenro ni mar mbako romo nyakwara moge jwang' wakwa mondo ibed kodwa ne mar wada choko pachi bende koa kor gwenge mopogore opogore e piny Kenya mangima mondo mi warangane pach jowa onagi bende moke e piny Kenya mangima nyaka mane piny maoko. Indikonwa sani nyaka giko mar chenro nyakwara moge jwang' ne mar wantiere ka mondo mi wachok pachi kendo wakon oganda bende gino ma ineno ni chenro nego bed ni luwo achiel kachiel. Nyakwara moge jwang' wantiere kae kod wendo ma bende wada bedo ka watudre godo achiel kachiel e studio kar ka mondo mi en bende ukonwa ni elony mare ma bende osebedo kae ka oluwo kendo ginjo mosebedo ka kedo maber ahinya mondo mi chenro ni ochak tich e yo makare. Nitie chenro ma migawo mar thieth nitie godo kawuono maneno ni adieri orang ni e kore duto mag piny Kenya. Kawuono antiere kae kod Daktari Ezron Omolo ma en jatend rang'iny mag lony kod jotije bad migawo mag thieth kata mag ngima mag oganda e migawo no mar thieth e pacho ka. Okinyi makono antiere kode ka wadani rwake ni machiegni ka wawacho ni oriti NHIF kendo machiegni chief. Daktari oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas. Erokamano kuom gwela mondo wago mbaka ka ang'eni en gima wasebedo kwagano ni wabiro romo to koro chopo. Mae koro wang'iyo wagone NHIF oriti kendo warwako okumba manyien mar social health insurance. Ka wawacho ni oriti NHIF nyaka sani makoro wadar, bende en paro mosedonjo ne oganda kaka ne ugeno ni dhi donjo kachopo tarik 1 dwe mar 10 ma wantie kawuono? Wageno ni en paro mosedonjo ne oganda kendo en paro ma pod wamedo keyo ne oganda mondo ogandawa omed yudo ng'eyo mar gima watimo gi sechegi. Kawuono kwa roll out ayanga chenro mar kata okumba mar thieth me waluongo ni UHC wakadho kuom Social Health Authority. Watemo ahinya mondo wawuogi oganda wa e yore mopogore opogore, yore mag gazette, e TV kata wang' jowi kaka ma wantiere sani e radio, kendo watemo engage kata romo gi jo community at the community level. Ma king'iyo nyocha machiegni ka nwagwelo nyaka the members mag provincial administration systems te kwa uromo kodgi Kenya School of Government, kwa uoyo gi provincial regional commissioners, county commissioners, deputy county commissioners, kwa temo nyiso gi mondo koro kagidoke kor gwenge gimed keyo wachni mondo chopne jowa kamora mora magintie. Koro en gima watemo mondo ji ong'e gima dhi nyime gi seche ma wantiere. Erokamano. Nyakwara moge jwang' orwaki mondo bende ikonwa paro ma intiere godo kotenore kod chenro gi duto machako tich ayanga odiochieng' ma kawuono ka en gino wawacho ni koro osekadho kata kinde oseweyo chien mano chenro mag NHIF. Nyakwara moge jwang' ndikno sani nyaka giko mar chenro. SMS lan oyawe na 3600 mbui mar Facebook wantiere live bende ndiknwa kanyo ikonwa ni paro to en mane ka koro okumba manyien ma sirkal chako tich ayanga odiochieng' ni ma kawuono. Bende isendikori? Onwa ote kanyo kachiel koda ka paro ma intiere godo achiel kachiel. Ber mar shifni e kinde ma wantiere ka sani, wantiere kinde ma oganda mathoth penjore ni idhi bed king'adowa omenda mathoth. Wacho ni mathoth kata mopogore kaluwore gi kama intiere. To ywak maduong' mantiere kae, daktari, bende odhi bedo gi thuolo mar bero chenro mag thieth pacho ka. Magaro koseng'adi, dhi osuptal to yudo yath, dhi osuptal to yudo thieth makare.
dhi osuptal yudo admission e yo makare e nengo mogonyore kiwacho ni en universal health coverage. Bende ni gimoro ma dhi wacho ni healthcare magwa ma pacho ka dhi bedo ka ing'awo e rang'iny madwarore. Erokamano kuom penjono. King'iyo chike mag Kenya, kwachako gi kar chik kuma gini wae. King'iyo pend chik 43 kar achiel wacho ni jo Kenya duto nigi ratiro mar yudo thieth. To thiedhni ok en thieth okadho ka. En thieth monego bed ni yudo e rang'iny mamalo. The highest attainable standards. Koro ka jo Kenya duto nigi ratiro mar yudo thieth. To king'iyo kaka wasebedo en ni thieth nitie ne jogo man gi yuto manyalo chulo bill mar thiethno. Kata manyalo chulo nengo mar thiethno. Manyiso nitie jok moko mosebedo ka gibedo nigi tuo to ok ginyal yudo thieth e yo makare. Kata ka giyudo thieth ok e rang'iny mowinjore. To kata kopogre gi mano, yudo ka thieth seche moko dhi malach, makoro kendo chuno gi nyaka gidogi gi gwarambe, gi us lowo, gi us gik moko. Emomiyo giwacho ni yudo ka ng'eny ji gin tuo achiel kende, kata ibed mani winjo maber machana, tuo achiel kende nyalo duoki e dhier. Koro king'iyo ratiro ni, sirikal mar 5 mar piny Kenya, mar Kenya Kwanza, miluongo ne nigi manifesto. To in this manifesto, waluonge ni BITA, Bottom Up Economic Transformation Agenda. Achiel kuom gik moko mane gimiyo pek ahinya en okumba mar thieth. En bedo ni ji te, jo Kenya duto, nyalo bedo ni chopo magiyud thieth e yo ma ok giwinj ka inyogi. Manyiso ni ok ichopo ni iuso giri moro kata iketho giri moro mondo iyud thieth e kibed mangima. Koro mondo thiedhni oyudre, adwa na achak kuma koro gino ae. Ne wang'iyo ni ei Bottom Up Economic Transformation Agenda ni, gik mage monego bed ni waketo mondo wayud okumba maber mar thieth ne ji duto ma jo Kenya kata ji duto mabiro e limbe e piny mar Kenya. Koro king'iyo kanyo ne wang'iyo gik moko adek. Wang'iyo ni sirni 4 masiro okumba wa mar thieth. Siro mokwongo en gima waluongo ni health product and technologies. Manyiso ni en yath, en mashinde, en technology mwatiyogo karwa mar thieth. E siro mar ariyo en jotich. Jotich gin kaka nurses mwatiyogo, lakteche, jok matiyo e lab, jok matimo physiotherapy, jotich matiyo ei kar thieth. Manyiso ni inyalo bet ni in gi yeth, inyalo bet ni in gi mashinde, to kionge gi jotich to kinyal chiwo thieth. Koro siro mar ariyo ne en mar jotich. To jotij ne en gima osebedo ka osethagowa kuom higni mang'eny. Nikech gin gi emotions, gin ema ginyalo dhi e court, gin ema ginyalo ng'anyo, ma health product and technologies gi, kata yeth gi mashinde gi ok nyal timo, jotich nyalo ng'anyo. Koro en siro mar ariyo mano nego bed ni wang'iyo maber. Koro king'iyo kar siro ni, emomiyo president noloso nyaka task force mang'iyo weche mag jotich ei piny Kenya, jotich matiyo e osiptende. Siro mar adek ne en gimiluongo ni digital health kata digitization, technology mwadhi tiyogo kata information system mwadhi tiyogo e chiwo thieth. To siro mar 4 en healthcare financing. Koro healthcare financing ema nyaka koro wabede ka ema SHIF nitie, tema SHA nitie, tema primary healthcare fund nitie. Koro adwa pogo ni gigi mondo ging'ere. Mokwongo kanwa loso chike. Nwaloso chik miluongo ni Social Health Insurance Act. Ei Social Health Insurance Act ne oloso doho mang'iyo omenda mabiro e bwo Social Health Fund miluongo ni Social Health Authority. Koro Social Health Authority en doho mang'iyo weche magi pesnigi kata kaka ipogogi ni ma dhika to kaka ithiedho ji bende. Koro ei Social Health Authority wan gi funds 3. Achiel iluongo ni Primary Healthcare Fund. Primary Healthcare Fund ni en emong'iyo thieth mar jopiny duto kochakre ei community, kineno nyamreche kata community health promoters mano waseketo nyaka e level 3 ma en health center.
Koro kidhi dispensary, health center, iyudo thieth ma onge chudo nikech sirikal osechule. Mana kimaki kanyo mondo miyangi dhi nyime mondo miler machielo bende mantiere ka. Kar primary health care fund ka. Tiende ni ng'at ma nigi kad, kata kapo ni kad mobedo kata ka ng'ato osendikore. Kopogore gi NHIF, onyalo wuotho e osiptal moro amora kata kok ondikore e osiptal mondo mi odhi othiedhe, to dhi yudo thieth kanyo. Koso mae gi machiel madhi bedo machalo ka pogruok maduong' ahinya e kind NHIF gi masani. Mano penjo maber. King'iyo our system, primary health care chakre e community, e gweng', e anyuola, e village kacha, kodhi nyaka e dispensary, baso dhi nyaka e level 3. To primary health care fund ok en fund ma in gi an wagolo kati ng'adowa. En fund mane sirikal oseloso, oseketo tenge omenda moromo mondo ochiw thiedhno ma onge chudo mora mora. Ok en fund mwagolo ne pesa. Ma en fund ma sirikal emochulo. Kaluwore gi budget mane osetimre gi tax mwagolo pile pile. To ka in gi gimone gi tim en gimoro achiel kende ni nyaki register. Koro kise register inyalo wuothe e osiptal mora mora. Mantie level 2, level 3, kata within your community. Me yud thieth ma onge chudo mora mora. Thieth ma onge chudo tiende ni donjo, nitie weche mitimo mag consultation, nitie test mag labs, nitie yedhe mantiere karka. Mago te tiende ni kidonjo e wuothe osiptal mora mora, to isendikori e chenro ni mar SHA. In gi thuolo mar yudo thieth ma onge chudo mag lab, mag buk, nikech sani nyiewo buk siling 50 e kinde machon. Pod odhi no kinyiewo buk siling 50 kata lab kichulo gik mamoko mantiere karka, ochal nade? Ma koro en gimo tingo registration. Kidhi e osiptal kacha kirwaki, kipimo ni pressure gi kilo gang'ogo, nyaka consultation, nyaka laboratory test. Midhi tim ni e level 1 gi level 2. Ma kata en dispensary gi health center mantie gwenge ma wawuoke. Koro mano en kanyo onge chudo midhi chulo. Gimidwaro en ni nyaki bed a member, nyaki register gi SHA. To okichule gi insurance, gi contribution mari, en ichule gi exchequer. Manyiso ni the government kata sirikal noseketo tenge pesa moromo mondo yud thieth ei community gi CHP, ei dispensary gi clinical officers gi doctors mantie kuondego, nyaka health center. Kanyo onge chudo mora mora. Manyiso ni nyalo wuotho e osiptal mora mora mantie within mantie e level 1 kata dispensary nyaka health center ei Kenya mangima. To mano yudo chenro mag thieth. Yudo chenro mag thieth. Ma odimbore. Ing'eni ichung' ne rang'iny mag jotich bende mago mantiere kacha migawo mar thieth. To jotich ema chano chenro gi achiel kachiel, nikech wacho ni joma nigi jotuo kata jok matuo kodhi osiptal mag sirkal, jok mosebedo ka thiro weche gi mag thieth, kok gin lakteche, gin jogo makonyogi kata jogo matiyo osiptal kacha. Ineno gi e yo machal nade chenro manyien ni obede kod lokruok moro maka tero ng'ato osiptal tanya wacho ni adieri en e lwet ng'at moro majalony, to ok dhi bedo ka weche mag mibadhi nitie ka. Ere kaka chenro ni ikore mag geng'o gigi duto kendo mondo miu kido moro makare ka untiere ok e tich? Mano penjo maber. To nitie aboduoki chien matin. Nitie chike mane wakadho mondo waket system maber ma okumba wa mar thieth ni dhi wuoth e wiye. Chik mokwongo ne en Primary Health Care Act. Chik mar ariyo ne en Social Health Insurance Act. Chik mar adek ne en Facility Improvement Fund. Koro wawuoye Facility Improvement Fund. Gimomiyo iyudo kidhi e osiptal to gik moko ok mori. Inyalo bedo ni daktari nitie madwa thiedhi, to ionge gi yeth onge, kata reagents miterigo e lab onge. Gimomiyo nwakoni gima osebedo ga katimore, kata osebedo ga kathoro timore, en ni ka osiptal ochoko omenda mowuok kuom Social Health Insurance kata chien kucho manowuok kuom NHIF, pesa ni nichoke basi tere e county revenue kiti.
Koro county botere malo ku to kochako duogo ne county tiyudo ka en gima itiyogo e yore mopogore opogore. Inyalo bedo ni pesa no gole osiptal tiloso go boda sheds. Ok awach ni boda sheds rach, to nonego be ni iduoke osiptal mondo oting rang'iny mar thieth malo. Iyudo ka seche moko pesa no choke osiptal to dhi oger go cho kamoro. Ma seche moko be ji ok tigo. Koro nwadwa ni pesa mochoke osiptal ni iloro ne osiptal kanyo mondo improve kata mondo ting malo rang'iny mar thieth e osiptal kanyo. Manyiso ni ka jotich tin tinyalo med jotich moko. Gimomiyo yudo ka seche moko jotich ok ti maber, iyudo nikech ng'at achiel tiyo tij ji 4 kata tiyo tij ji 5. Koro kowuoyo kodi to seneno ji 40, in mana ng'at mar 45. Oyudo ka to mano en saa 3 okinyi. Koneno kumodhiambo pod nitie to neno ka ng'ur moro bet e iye. Koro in seche moko kineno to ng'ani ok dwa nena, to en mana ng'at mosebedo overworked. Tiche mang'eny to en ng'at achiel. Koro nyaka obed ka nyaka kasre mondo oyud koko oneno ji te. Tineno an to kowinja maber nikech natemo pimone to kasa mana piyo. To kong'iyo line to line yaka nyaka kucho. Koro waneno ni kapo ni nitie gi facility improvement fund ni, inyalo medo go jotich ka jotich ni piny. Inyalo nyiewo go yeth ka yeth odok piny. Inyalo nyiewo go reagents ka reagents gi mag lab odok piny. Manyiso ni jatich koneno ko ooda lab to lab no duogo embe more nikech koro ng'eyo gimothiedho. Kata kondiko yath to kono nyiso jatuo ni dhi nyiew yath oko kacha kata chemist mantie bathe kacha nikech oneno ni gigi nitie e ka nikech facility improvement fund koro o improve facility. Kata kantie space matin tinyalo mede bath ward moro mondo accommodate ji mang'eny. Koro waneno ni dhi miyo rang'iny mar thieth at the facility level tingre malo matin. Mar ariyo en jatuo boyiero kuma berne. Koro kiyiero private, kiyiero government, tiyiero kuma berni miyude thieth maber. Manyiso ni jok man piny botemo mondo gipiem maber, giting'e rang'iny mar thieth gi malo mondo gimbe gipieme kata gi jo private ka. Mondo koro kata ka koro idhi kuno to gimbe ginyalo yudo pesa nikech gima ging'iyo ni gimbe giyude pesa mondo giting'go ngima jogi malo, giting'go thieth malo, giting'go uchumi mar counties ma giwuok go bende malo. Koro mondo gitima nyaka gi improve quality of care kata rang'iny mar thieth e osiptende gi mondo gipiem gi private, gipiem gi faith based kaka osiptende moger gi kanisa kaka mantie kor piny kaka Tenwek, Kijabe gini. Nikech koro ichulo marom to jatuo mayiero. Koro yiero mana kuma berni. Kar yiero ka madani mondo michaka ilernwa. Yiero no kan itimo kinde maga NHIF kan yiero osiptal mana kama yiero no eminyalo konyie kama entiere. Kapo ni yiero kama bor kata machiegni kodi kaluwore kod tich ma itimo, obede yo machal nade kapo ni nitiere primary health care kae. En gima inyalo konyi osiptal moro amora koso mana kama ni yiero cha mapod kanya mapod ichunie kata tuei mondo mikanya midhi doge. Mano tero wa chik mar ariyo mwaluongo ni Digital Health Act. Digital Health Act ni keto ndara moro mwaluongo ni Digital Super Highway. Ndara kiseneno Thika Super Highway nitie mtokni mang'eny sana maringo mabiro gi madhi madonjo be pod ntiere. Kore Digital Super Highway ni manyiso ni nitie information exchange. Thieth mano thiedhi Kanyamedha. Tich po kiyudri bondo. Ei bondo kanyo iyudo ka information mane nitie system ka osechopo bondo nikech en digital system. Koro ok ochuno ni nyaka iting'i gima ne wuogo koni kidhi kucho. Koro gimwatemo timo ni yes, in gi facility mantie gima waluongo ni primary care network ma iwuoke. To pod inyalo dhi kalure gi kuma intie. En mani koro nikech wang'eyo ni primary care network ni en Kanyamedha. Tipo kiyudri ong'ielo i Asembo mothiedhi kuno. Koro pesa ni ting'ade wi primary care network ni kuma ni wuoke. Ok ni koro ing'ade e mong'ielo kan nikech ka tok ne gi register yi. Koro gole kuma primary healthcare network mani wuoke. To informations ni te. Kalure gi thieth mosethiedhi, kalure gi test misetimo, kalure gi yedhe misemuonyo. Ok ochuno nyaka koro ting' book mong'adi kaka nwating'o chon. Kidhi osiptal mondo koro iyud gigi mondo eka daktari ong'e gima ni bedo kithiedhi. To gigi tentie i system ma koyaw computer neni to neno ni
ng'ano thiedh dide kose pimne test ne osetimne ma kikanuo gi mosetimwa pim machielo dipo ka yudo gi mosebedo ka chande. Koro ok tueye hospital achiel. En mane kwa ng'eyo primary care network ma untie digital system cha, to wang'eyo kuma koro kwadwa golo pesa ne twadhi golo nikech wadhi golo ewi primary care network cha. Pero kamana ngena ngiler machielo matiere ewi primary health care fund bende matiere karka. To mana mapiyo boda higa achiel madongo kaka pok kaka oyweyo. Digital superhighway makoro ntiere karka mondo mi uneni chenro makiro chopo yo makare. Itime yo machal nade mondo mi uneni adier ni umedo lony kata tiyo mag jopiny miwacho ni kaka japiny nyalo bedo ka neno records mage e yo makare. Sama ido wacho ni gina chidh nade mabini kondo wakar ka gi jo mosebedo ko atwa godo juma mangima donjo e mbui bedo matek kata logging in cha kende matek OTP cha okorni ko orni ge pono nobiro moleo kose expire on your end kata jok matiyo gi simu moro ma ok en mar mula mosi wacho ni mula mosi ko ken touch ikete yo machal nade mondo jogi duto oyude thuolo mar rango kaka gindikore. Mano be penjo maber nikech ji osebedo ka penjo ni to kwadwa timo registration twatimo nang'o twatime seche mage nikech ji gisani koro mwantie ni en rush hour manyiso ni jok mane onego beni ji tet koro tiyo gi system at the same time. Emomiyo iyudo ka nitie delay mamani iseneno ka timre kata e network seche moko ka ji tiyo go mang'eny within that period tiyudo ka koro network be dok piny. To gima watimo en ni a digital system ka en gima obedo interlinked. Yudo ni a system ka otude gi KMPDC ma regulate dakteche. To tude gi nursing council ma regulate nurses. To a digital system ka be otude gi systems ma timo nyaka registrar of persons. Manyiso ni kiketo nyingi, kiketo ID ni, ogolo data ni kucho. Koro system ni dhi mapiyo nikech kiketo ID number to okibochuno ni kiketo kata seche moko chieng' monyuolie nikech system cha nyalo pick nikech gin interlinked. Koro gimosetimre en ji osebedo ka time nochake chon. En mani koro gisani en rush hour. Kioro *147 ni yudo ni seche gi ji kata 100 ore dichiel. Koro miyo delay bete. To an natime to kana time naonge gi shida mora nikech anto natime e computer. To gimwasetimo en community health promoters ka 1,107 mantie kor gwenge ka. Gimbe watiyo kodgi waoro gi mondo gibi gikonyi ndiko gini. Koro seche mantie dhodi to orni OTP cha to nyalo ndike piyo to donjo kata konyi registration. Ero kamano adani mak paro ne kanyo kech penjo pod thoth winjo penjo madonjo kar ka ni an NHIF koro oselor poka faulu ndikora e SHIF adhi hospital kawuono e clinic mar tuo sukari atimre yo machal nade mapenjo madonjo no kwa wuok e county ma Kisumu e alwora maseme kang' wayudo thuolo mabang'e no wadhi yudo jopiny bende duogo ka mondo mi watwagore achiel kachiel na kwar mag jwang' kete kar ka sa osekalo dakika 32 tok sa 3 mar okinyi wakawiywa mokwongo ka waduogo penjo tema intiere godo orgi ka jofwambo mag oke kama intiere mondo mi wakaw pachi kaachiel koda ka gigo magikonwa mana bang' yo makaw sani kik idhi mabor. So far, umefikiria kenye utafanya Ido? I'll clear my school fee and then the other part of it, I'll invest on something. Confirm that amount is what I told you won. Yeah, sure it is. What can you tell people at home? Naweza waambia waendelee kucheza. It's a reality, ni ukweli. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting.
Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka the home of discounts inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. 1 bunch of spinach 35 down to 18. 1 bunch of sukuma wiki 29 down to 18. 1 kg of tomatoes 69 down to 49. 1 kg of onions 89 down to 69. 1 kg of white potatoes 119 down to 99. 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa, you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndio enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea. Nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kamuona kwa moral marunda kel belo kaka winjore. Ma echenro makeloni duond ya wuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kiki chamte ikungo. Duond mine kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gichuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Nyokora mogijwang machiegni mantiere karka chenro mar mbako romo dhi nyime dai kosekalo 37 tok sadek mar okinyi makawuono akone ni chenro maduogo sani wadong' gi rango kidienje mamoko mantiere e Ishaka. Koro ka wadong' gi chief to chak wadarango weche mag emergency fund mabende ntiere karkangwa laktarang kuno mathoth mantiere iye kanyo bende kangwa dhi nyime kotwak. To sani nyakora mogijwang akone ni wawinjo pat jopiny kuonde magike kone mopogore opogore. We wachakane gi kaunti ma Siaya kama jafombo marwa Joja Molo ne otwa kod jopiny motelo ne chenro kinyi makawuono kendo koro sani wadano winja ne kaka josiaya nene kotenore kod ndikruok e chief ngeni gidhi bedo ka gimiwa paro maleo kaka gin bende gineno chenro makama achiel kachiel. Wawinja ne kaka ni giloso kod Ramogi TV motelo ne chenro.
seche mochako tianga no ka japiny pod ok obedo gi ng'eyo obiro kelo tich matek nikech jopiny kod paro mopogre opogre kendo jopiny moko wacho no kaber to nyodo kaw jo list maneni NHIF to giloko bedo jo chief nikech ibro nwang'o ka kendo kose all kendo NHIF piny members maneni NHIF ka seche moko ok biduo kendo register chief to jopiny ok ong'eyo mana mar chief to jopiny ok ong'eyo to ere kaka gini bro tiyo mondo giler jopiny to okang' makoro gidonje ni ng'eyo mane moromo ma japiny osebedogo to bro miyo gi tich mayot to ka gidhi adhiya blindly kamano to bro bedo abeda seche moko nitie kata NHIF te jomoko bende ochwe mako ng'ado to nikech ok neno ng'eyo ikro kata konyruok mar NHIF. An kaka wuoyo kodi ni tayari an kod card no mar NHIF pok awile with reason. Number 1, onego bed ka japiny idwa wil gimoro dhi kama chielo nyaka wabed kod gimiluongo kaka public participation mondo penj japiny wach mondo japiny odwok wayiego kata wadag. Mar ariyo en ranyisi makere kata ng'ato dwa kendo dhako matin to nyaka consult dhako maduong' gimomiyo dwa kendo dhako matin ni momiyo an pok awile nyaka puonja maber gimomiyo awuok e NHIF adhi machielo no omiyo pod ating'e pok awile tabro wile ka wido puonj maber ba yiego ni kanyo romre koda kachiel kod pesa ming'ada cha pod ibo ng'ada ma chak osebudana en the same amount. Okumba manyien ni nen gweche manyien mag digital ewiye kane ber sirikal ne do temo matek mondo jogo moti yudo jok moti ko register sana nikech digital osebedo shida margi aben wanyalo loso digital marwa bwane kaka jok moti bedo registered easily ne dwa konyogi to akwayo ni sirikal koyie koka NHIF omiwa time. Hai, nyakoro mgijwang wacha ni paro mathoth anya mantie kanyo mowuok e kaunti ma Siaya. Daktari kapok iramo kata kidienje ariyo modong' ka akwonga lere magi lere ne yodo kawuok e kaunti ma Siaya. Aneno penjo kendo neno kaka Josia wuoyo ing'eni ambe adoko wuod Siaya ok an ja Siaya an wuod Siaya onyuola kanyo e gweng' moro miluongo ni Asembo Konyango. Tiwinjo ka Josia koro kia awinjo ka jo dala kia koro ing'eni mano nyaka watem lero ne gi maber kabisa mondo giwinj kaka gibed gi ng'eyo gima osebedo mokwongo iye ka en ni penjo mokwongo en ng'eyo mar jopiny to bedo ni osebedo onge ng'eyo ni momiyo koro waseyudo ka nitie paro mopogre kata jok moko matemo njaw gi maber mondo onen kaka en gima ok ber ahinya. Koro ei ng'eyo ka wasetemo timo mondo wa expedite kata wadhir matek kabisa mondo jopiny obed gi ng'eyo ka watemo wuoyo kodgi e yore mopogre opogre moko bede e yo wang' jowi kaka ma wantie sani moko bedo yo mar radio kendo gini pod bodhi nyime gima wacho ne watimo mana rola kore kwa achaka mbele ka wadwa wuothe kor gweng' ka kwa nyiso gi kwa pimo negi kwa sumre paro kata kaka onego bed wamiye obedo gima ber moloyo kabisa. To penjo mar ariyo osebedo ewi wach mar SHIF gi NHIF kata mar Social Health Insurance gi NHIF ma ng'ato pime gi medo dhako timedo dhako kapok inyiso kata dhako mokwongo ni to shida mane gimomiyo meto en ang'o masetimo marach momiyo koro neno ni dwa gamo nyaka julu moro be imede iye ka koro mae gimomiyo akwayo ni miya sa matin kata dakika moro ariyo mondo atem lero pogruok mantie e kind NHIF gi Social Health Insurance nikech wachaki gi NHIF. King'iyo NHIF kaka nolose ne jok ma ng'eny gi ne gin jok ma nigi yuto mane chamo osara makane chamo osara to nwang'eyo ni kichamo 600 to onego bed ni chulo pesa marom nade to kichamo 1,000 to onego bed ni chulo pesa marom nade. Making'iyo maber ng'at mane chamo 100,000 ne chulo 1,000 kata 1,700 to ng'at mane chamo gimoro 6,000 be ne chulo gimoro 300 kata 500 ka. To king'iyo iyudo ni ng'at mane chamo 100,000 ne chiwo atamalo mohewo 5 to ng'at mane chamo 1,100 ne chiwo atamalo ma en 1.7 to ng'at ma chamo 1,000,000
en ochiwo kendo atamalo mathin kabisa ma en 0.0000117. That is 0.0017%. Koro king'iyo atamalo gi tiyudo ni ng'at machamo mang'eny kendo en ni ng'ade matin, to ng'at mane chamo matin to ni ng'ade mang'eny. To thoth jopiny gin mana jok machamo matin ne 40,000 kendo gin e the majority. To ok giyud thuolo kaka mwayudo mar bedo ka. Momiyo jok machamo mayudo mang'eny matin iyudo ka kendo gin giwuoyo mang'eny, momiyo kata jok machamo matin ma gini koro onego bed ni bernegi neno ni koro gini rach. Koro king'iyo ne en gima nong'iyo gi jok mane yudo mshahara. To jok mane ok yud mshahara ni iketo gi te koda ibed mana ni in gi jua kali miyudo 500 dwe ka dwe, ni chiwo mana 500 kende tin gi NHIF. Kod bed mana mama mboga mayudo kata siling 300,000 dwe, tichiwo mana 500 kende. Koro gini ne ok ber. To gimomiyo ne ok ber ne tin en kech koro ne NHIF emana inyore mukadho, gini en gi gope. Kata osiptende moko ne ok ginyal chulo. Nikech iyudo ka ng'ato koro ka tuo, ka neno ni onego bed ni dhi yang na chonga lit. To koro abokon chulna NHIF dweche 6. Kichulo dweche 6 mana en masiling 300,000 kende. To kiseche midhi yang tichiwo 300,000. Koro yudo ka kendo ng'at mane modhi asara en ng'at mochulo cha, nikech ng'ane oneno mane onego bed ni yango ne tiende, ochulo NHIF ma dweche 6 to oyang ne tiende to chul 100,000 ne sirikal. Manyiso ni odonje kong'eno tuo, kong'eyo gimodwaro, to NHIF insurance en ga on the balance of probability. Inyalo bet matuo kata ok inyal bet matuo. Koro ng'enyne ne NHIF thoro yudo asara nikech ok ne ginyal chulo gik moko te, nikech jok matuo ema donje iye. King'iyo kendo ne nitie ji mathoth kabisa mane pod ok obedo ok ne ogeng'o kumbane, moloyo jok mane onge yuto. Emomiyo king'iyo social health insurance gimowatemo timo en ya ng'at ma yuto ne ni malo cha onyalo konye ng'at ma yuto ne onge kata tin. Ng'at ma tuo inyalo kony gi ng'at mok tuo. Manyiso ni jok ma ojende mok thor bedo matuo, ka gigolo margi cha to konyo jok ma kendo koro dongo ma thoro bedo matuo, nikech gin gichulo to seche moko gibet matuo, to kapo ni gibet matuo to pod ithiedho gi. Manyiso ni gima waluongo gi dho ngere ni cross subsidization. Iyudo ka the rich subsidize the poor, the young subsidize the old, but gimar ariyo en ni nitie solidarity, ji te chulo marom. Manyiso ni bas kendo yuto mwayudo in terms of services be ji te yudo marom. Kaka president kodhi hospital, thieth mimiye rom gi thieth mimiya ng'at ma yuto ne ni piny matin. Daktari, ka ng'adi mana mondo mi apenji karka, ma en gombo ma migawo ntiere godo, kaeto ntiere gima ntiere ground, gima opogore karka. Osuru osebedi ka ichoko kuom jopiny kendo ing'ado gi mathoth ahinya, mano kokalo ka KRA, ywak osebedo kanyo kata magi timo ok wane ndara manyien miloso, gik mathoth mantiere karka. Ka koro ing'ado en osara e atamalo 2.75 madhi bedo kanyo ka ing'ado osach ng'ato ka ng'ato, mago jok mondiki, kaachiel koda ka jok ma yuto gi te bende osenyuan kumoro achiel kama dhi bedo ka igolo. Gigi duto kotim, ka sano wachako wuoth manyien, mano mantiere buo telo, mano mar Social Health Authority. Ka wadhi bedo gi thuolo mar neno lokruok e services ma idhi bedo ka ichiwo, e rang'iny mag thieth midhi bedo ka ichiwo, nikech onge tiende ng'ama yudo milion achiel cha, ing'ade pesa mathoth ka mondo mi kony ng'ama ne piny, to ng'ama ne piny kodhi hospital onge yath, onge pi minyachwoego kacha, onge kar nindo malong'o, idwa nochulo omenda mamoko, kata kopogore gi yedhe mantiere hospital ka. Odhi bedo machalna nikech ka ema bende wadhi neno ka ywak wuok e kaunti ni yedhe onge, pok ochwalgi, KEMSA gine ni karka, ywak ni supplies gi pod onge karka. Gik matino mantie kagi itimogi e yo machal nade mondo ne ni adieri ng'ato yudo value for money, kata pesa mogolo cha dier oneno ka timo tich madwaro. Erokamano. Kineno nyoro nwa flag off yeth mondo mowuok e KEMSA madhi e kor counties, mondo waneni sasa ma ng'ato ondikne yath gigi ntiere machiegni. Seche moko ok inyal bet te,
nikech kata kidhi e osiptal maber mogik ei Kenya ka pod iyudo ka nitie yath achiel ariyo mabe onge iye ma nyaka idhi nyiewo oko nikech ng'eny seche moko ng'enygi ok gin gik midwaro pile pile. To kanyalo wuoyo ewi wach osuru, an to kati gi treasury kendo kati gi KRA. Anyalo wuoyo mana kar thieth ka ewi omenda ming'ado. Ewi omenda ming'ado. Seche moko be luoro, ineno jok moko wacho ni ane mudha layot. Luoro ni gini ok dhi timre, nyalo moni timo gima ber monego be ni konyi. To king'iyo gi sani Cleophas, nyaka sani iyudo ni kata kapo ni ok wakete kuma ne entie cha. To i WhatsApp group gi ng'at ma koro wang'eyo waneno pile pile wang' jowi. Kata ka wuok ato nitie dana tuo kor gweng' kacha med iye kanyo. Ni dana ne tuo kata no tho ei Jaramogi omake. Nikech koro aonge pesa machulo go bill mondo ikonya goyo arambe. To gi social health insurance fund. Iyudo ni kendo koro mago onge nikech nitie nyaka end of life care. Manyiso ni kidonje iye kanyo to yeth gik moko te yeth ka intie sirikal hospital moloyo mar sirikal. Iyudo ka gino dhi meet the pesa ma idhi chiw dhi chulo bill ma in gote nyaka sama kori wuok kata kaponi ng'ato tho nyaka wuoge mochari kum dala beach. The first 5 days ma intie go mochari iyudo ka social health insurance pod nyalo chulo. Koro king'iyo bas mar ariyo nasega nyisi mbele kacha ni ji ng'iyo ni lokruok mane monego bed ni bete kapo ni achulo ne ng'at ma yuto ne ni piny kacha kodhi e osiptal be oneno ka nitie pogruok. E gimomiyo nwa ng'iyo ni nyaka wabed gi act moro ma improve quality kata mating'o malo rang'iny mar thieth ei osiptal ma wantiere go kata mag piny owacho. King'iyo facility improvement fund nyiso ni pesa michoko ng'enyne iyudo ni ne timo surgery NHIF osechuli to pesa ni kendo governor dhi kawo to dhi timo go gimoro mopogre gi ting'o rang'iny mar thieth e osiptal ka bedo ni koro medical superintendent kata CEO nigi pesa moro ka monyalo jipanga go ka yath tin to medo kapod orito mar county cha ka jotich ne piny to nyalo keto jok moko kata e locum kapod orito mar county cha. Pesa ni agulu mwaketo mar facility improvement fund ni ema dhi konyo gini. Koro kaponi yeth obet matini county pok onyiewo to en gi mare moro ka mapod nyalo tere matin korito macha mondo bi. To man nyocha onge manyiso ni kane yath onge to onge timbe pesa be onge go nikech michoko be ko yini tiyo go. E gimomiyo watemo kelo facility improvement fund mondo improve the facility and quality of care especially osiptende mantie wan go mag piny owacho. Mar private nikech mane gimosekelo lokruok osiptende mag ji giwegi makata mwaluongo ni private facilities nikech gin gi pesa gichoko giting'o go standards mag thieth kanyo ka tile moro wuok to nyalo loso go ka stima onge to nyalo chulo bill to macha ne poni nyaka chief officer finance mantie county approve kinyalo chulo kata stima ka stima olal kinyalo loso kata tile omukre e piny kuma theater kumitie kinyalo nyiewo kata reagent ka reagents orumo to gisani wacho ni in ga guchi moro matin akiba ni moro matin minyalo dole go adundo kiloso gigi kanyo kapod irito mondo county omi pesa moko. Koro kaponi ntiere pogruok e thieth to nyaka koro watim gimoro adek ma ni nyaka wa hold our leaders accountable. In ga location in gi claims from NHIF ang'o ma koro dang bed ni moni tiyo kam kopogre gi mibadhe. Koro it is also our responsibility to hold our leaders accountable. Wambe waket sianda gi tago ni nyaka koro tim mana kaka wadwaro. Erokamano ang'eni thuolo modong' ka bende kapok ochopo saa ang'wen ka ilere ariyo mano dong' kar kata kama ntie kod chief kod mano mar emergency gidhi bedo ka gikonyo ngima japiny e yo machal nade kapok ochopo e yore mag choko omenda machalo kamagi ni kata jogo ma ok yud yuto madhi kawe tielo mar adek machielo. Erokamano mbele kacha nwasewuoyo e gima waluongo ni primary health care fund. Primary health care fund katemo poro matin nwawacho ni en gima ng'iyo ngima japiny ka entie kor gweng' kata ka entie community nyamrerwa mabiro pimo pressure ni cha mabiro ng'iyo sukachi cha mamiyo gigi koro iyudo gi chon ok ni wang'eyo ni ne in gi pressure seche miyudo stroke koro ok inyal wuotho kata idwaro surgery.
To ka koro chopo ni koro gigi osetimre ma isebedo admitted e ward, koro intie hospital level 4 nyaka level 6, gima waluongo ni Social Health Insurance Fund kicks in. Maa ema koro agulu ma jopiny chokoe to donjoe. To kapo ni isebet kama othiedhi, inyalo seche mithiedhi nitie gik moko manyalo timre. Achiel en ni inyalo yudo chango mamiyi discharge midog e kor gweng', e dog dala. Mar ariyo en ni inyalo po kileng'o lewi koro kendo ok ichango. To mar adek en ni inyalo po ka tuoni odhi aming'a, kata bed ni ne in gi kidney failure to se thiedhi koro in gi chronic kidney disease. Koro maa ema koro chronic emergency chronic and critical illness fund cha agulu mano wachoko mar tuoche manyalo miyo ng'ato dhi kata hospital ding'eny nikech en gi kidney failure kata kidney ne okethore, nyarogno okethore, koro dwaro ni odhi titimo ne dialysis kata iluoko remo mondo konye obed mangima kuom ndalo mathoth. Mar ariyo iyudo ni ng'ato kata nigi tuo moko kaka kansa manyiso ni thieth cha nosetiyogo mo exhaust, koro onego bed ni koro emergency chronic and critical illness fund cha donje iye kanyo. En pesa mar tuoche mabiro moko pangi, kata ajali manyalo bedo kotimre, kata tuoche madhi alanda kaka mag kansa mathoro yudowa, nikech magi be ema yudo ka ng'enygi gine gik ma miyo jopiny wito yuto margi. To mar adek en ni seche moko yudo ka koro orwaki ICU, koro kanyo mane koro in critically ill, mane ma critical illness fund cha koro donje to konyi chulo bill kata garama mar ICU. Nitie jopiny mang'eny ma osebedo ka gin gi jotuogi e ICU mopogore opogore, to chopo kuma koro jatuoni koro kata bed mane ochango to ngima to make hospital nyaka koro giter title deed kata gius dhiang' kata gius lo eka gidhi giware. Kata seche moko jatuo tho iye kanyo to ni nyaka koro mark body ni koro gidhi gichul bill mane giweye e ICU cha eka giyud ng'atgi mondo gidhi jaheragi. To mae gima watemo geng'o mondo koro e emergency critical illness fund cha donjo e ICU to koro konyi mondo chulni ICU bills te mok yudo thagruok moro amora. Mok idhi medo gimoro e wiye. Mok idhi medo gimoro e wiye ka intie osiptende mag piny owacho. Ing'eni seche moko iyudo ka thieth minyalo yudo Kenyatta gi minyalo yudo Nairobi Hospital gin thieth machal. En mana ni koro ei Nairobi Hospital kan nitie TV moro oket ni kanyo to nitie mafua moro migamo ni gokinyi to gigo perfume air freshener e room. Koro mage gik manyalo mi yudo kichulo mang'eny moloyo ng'at mantie koni. To kintie hospital mar piny owacho tibo chulni go te. To ka intie hospital ma private kata mwalungu mag ji achung' kenda mag ji giwegi, tiyudo ka pod ochulo maximum onego bed nochulo ka depo ni dhi e Kenyatta kata dhi e Moi kata dhi Kenyatta University kata dhi Jaramogi kata dhi Coast General, pod ochulo mana monego chulcha, to modong' e wiye matin no inyalo top up kapo ni ine mani yiero ni dwaro private hospital mondo idhiye. Erokamano ahinya. Iwacho ni sani bende kama nitiere karka penjo gimedo mana nyuolore, nimar iwacho ni ka ng'ati otho kata ka iwito ng'ati e hospital, penjo man kata ni kokitieko bill titere kama chal nade, magi dhi bedo gik makoro wawe gi NHIF kocha kindikori manyien ka ng'ati ok ne make hospital ka ene mar piny owacho. Kendo kikwa wach ni ng'ati ok ne maki, wawach ni kuom ndala bich mokwongo bang' tho, donge hospital bill nosechulni, to in gi ndalo abich kata juma achiel ma intiego mar golo ng'ati mondo idhi iki. Koro kidwaro ni ng'ati dwa bedgo kuom dweche 6 ei mochari, ndalo mokadho abich go ine makoro ichulo. To ndalo abich mokwongo sirikal chulo ni mondo kik garama dhi malo, nikech ng'ato nyalo decide ni an wuoda nodhi America, obo wuok juma manyien, koro kowuok kata obo wuok higa manyien, koduogo eka boiko ng'atwa, wadwa no ik ng'ate, mano koro ndalo momedre wiyego, mano koro en dwachu. To ndalo abich mokwongo sirikal chulonu mondo kik ubed gi shida mar bedo ni jaherau ogeng'ne. Koro gi ndalo abich mano ichulo gi emergency chronic and critical illness fund kata gi end of life cover bende mantie iye kanyo. Erokamano ahinya. Nyakura mujwange sana ngeni penjo pod thoth ma omedo oro karaka moko kanyalo kale karaka ng'e daktari e thuolo ma dakika 2 mantiere karaka e duoka ne penja ni pesa
ma wasechulo mar NHIF kochako Januari nyaka September obedo carried to shift koso pesa ne odhi kamano. Kata ambe asechulo ne mama wa aoko nyanumo nyaka December. Koro embe kuma asechulo neno ambe mano penyo ma kata ambe dina debed na ke da hero ng'eyo ni to pesa nacha odhi adhia chumbu kamano koso nti kaka ibotim. To gima timre en ni pesa cha iloke odonje agulu manyien mar Social Health Authority. Mar ng'at achiel manondik neno nikech ID number ni dhi golo nyaka datas ni moko mondo donje ka koro gi ID number no iting'o nyaka pesa ni te mondo donje i agulu manyien koro kichul gimoro nyaka igaru. Haya koro mujanga gen ni winjo makare ken gi penjo moko medoro gi karkane mar kwa duogo bang' yweyo makao sani koro mosa 4 mano mar okinyi makawuono kae nitie machielo mawacho kania Anton adhi hospital ma joma ne luoko hospital ema nochuoya pi ema ne chuoyo pi ne jotuo e ward na wuok e hospital ka pi okuodo denda te wacho nadotho kapok adok nyaka sani e od thieth makamano thieth manyien ne winjo ni dhi chulo siling 900 tana onge pesa no ili konye yo machal nade ngeni makod mathoth waduog tangi chak kode kata e boda ikachiel modong kane duok mano ka to bang'o ka ywe dakika achiel bobet matin wachak kode nyakwaro mojang medoro no ote achiel moko wadhi somo karka moko bodhi keto e wang' jowi kama wayudo thuolo mar nenogi achiel kachiel kora ka patch jopiny e counties waduogo kae poko mulo matimore county ma Kajiado, county ma Homa Bay, ntiere karka counties mamoko bende ntiere Mohamed Oluoni kae ma Samburu kod mamoko. Koro ikete mana karka mondo winya ne panjo piny moke e kor piny Kenya mangima. Wakawiye masani. Naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima. Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange Goodie Bag. Nashukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu na anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Legends get messy. But ushindi cleans legends. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest things. Ushindi, powerful stain removal. Because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Kidonda miketona niwecheragi Rama nyagini rama Nyathina gini rama Yabe nyiri gini rama Weketa gitingani Ango mulo kupachime nyagiera Awaro Ango mulo kupachime nyagiera. To get Susumila as your skiza team, dial *812 *784#. Ramogi TV, Eodjutu Duto. Wow. To all the lovely ladies out there, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the lovely lady package from Quickmart yenye iko na mahitaji yako yote ya kila siku. Dettol soap 75 grams 2-pack, 550 down to 399. Vaseline Cocoa Glow Lotion, 570 down to 399. Dove Roll-On Original 50 ml, 475 down to 285. Always Maxi Thick Extra Long, 189 down to 169. Packing bag
40 shillings. Ukinunua hii package yote ukitumia Citizen Duka, utalipa only 1,292, meaning utasave 542 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi kama vitu bado ziko kwa stock. Ukishalipa utapata confirmation message, meaning unaweza enda kwa any Citizen Duka counter ya Quickmart and you get to pick your products. Unangojea nini? So ulipia saizi ndio ufurahie discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, the home of discount. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Enoko yudre kate simbe sani. Koro ka Madam Didi biro gocho na to anabiro wacho ne ang'o. Maye, an kora rumo. Hello? Rajvir ni kanye? Madam Didi. Ngani bende wiye beradier? En sechunge koth kanyo, kuom seche moro mnade? Dil mar puodho nokethre, an nanyiewo puodhono nikech nyaminwa maseher. Rabondo, nera machwe rabondo. Magi gin weche mage. Jatelo, anatimo mos ahinya. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakora Ramogi Jwang kendo chenro mar mbako romo dhi nyime kar kae ka watemo nono kendo wakoni aneni SHA kata SHIF to gichal nade mana kama tiere kar kae. Daktari asomo ote moro kaka pok adhi e yweyo ye koro mondo mi iduokna penjo makamano. Osuptal ni miwacho ka ni nena joma ne luoko ema ne chuo ji pi mane osuptal mag ji giwegi kata jabedo ni mar private kama ne ntiere ka ang'e duoka minyalo duoko sani. Erokamano. Ing'eni nitie gimoro mapokwa miyo jopiny ong'eyo. Ratiro margi ei thieth. Manyiso ni seche midhi e osiptal cha tineno kithiedh gi ng'at miparo kata ei pachi ok ine ka en ng'at man nigi lony e yore mag thieth. In gi ratiro mar tamri mondo ng'at ma onego bed ni thiedhi ema omi thuolo mar thiedhi. Koro kendo seche moko ing'eni mae kende e gima miyo wa understand ni kata wang'eyo ni ok ochuno ni ka idhi e osiptal mag ji giwegi tidhi miyi thieth e rang'iny mohewo kidhi e osiptal mag piny owacho. Koro gima kamagi kotimre kineno oneni gi ng'ato miparo ni ok othiedhi e yo makare kata odhaw kodi kata oyanyi kata otimo gik moko miparo ni ok onego bed ni timre gi ng'at ma osomo thieth machalo kamano. Onego bed ni i-report kata igoyo report ne council kaka mwaluongo ni medical council mondo owuo kodgi kata oketgi to account. Medical council bo oro
team mag investigators kata inspectors mabo dhi kuno ng'iyo ni ng'at mane manyalo beni poni otimo kamano to kaponi ng'eyo nyinge mi wacho to wayudo ni oonge system mar nursing council to onge system mar medical council to onge system mar clinical officers council manyiso ni onge gi lony mar timo gik machalo kamago. Koro osiptalno igoyo fine kata iketo gi mondo gi kata inyalo chung gi mondo kik gibed inyo jopiny kaka ne gidwa temo inyo jatuo ma nyalo bet ni oro ni message ma kamano. Ta timo amor nikech ikoni kano dhi e public hospital to noyudo thieth makare kendo pok ochako dok kuno. Koro nego be watemo konyo be osiptende magwa machiwo services maber watemo chiwo sigana machal kamagi mondo ji ong'e ni thieth makare pod nyalo timre osiptende wa mag piny owacho. Kokalo lai ma useketo kare kata magi bende ma utemo luwo kachiel bende untie gi chenro malong'o mar go report machalo kamagi mang'ato nyalo wacho ni gima kama otimore e osiptal mar sirkal ago report makama mondo miyo ayude konyruok kata lokruok mar osiptal. Nitie chenro en mane kaki wacho ng'eyo emosebedo kane piny. Nitie chenro mokwongo kata report no inyalo goyo ka chief inyalo goyo ka police to nitie gima waluongo ni helpline kata line mar kony makiwuoyo go gi council kaka medical council kata clinical officers council kata nursing council to gikawo report ni bas gioro ni team matimo gimiluongo ni investigation. To seche moko nyalo bedo ni nitie koso romo mar paro ka daktari odhi kacha to naso biro ka mondo gi inspect to nitie gimiluongo ni Kenya Health Professional Oversight Authority kata moluongo ni KHPOA monego be ne gamo gi mondo kel romo e winjruok margi mondo ging'i kaka ikonyo japiny kik yud thagruok machalo kama. To gima wachako watimo en ni wang'iyo ni mbele kacha waketo pek mang'eny ahinya e gima waluongo ni quality of care. Ing'eni seche moko idwaro mane care ni mondo bede to koro kosebet tichako ng'iyo the next step miluongo ni quality of care. Ok beda ni thiedhni mwadwa no bed ni kosebet wang'iyo rang'iny mar thieth kata ber mar thiedhno nyako bede rang'iny mamalo mowinjore gi jowa mag Jokenya. Erokamano ahinya. Warang'ane pach jopiny okoro mojonge kaunti ma Homa Bay atuda ka kod Ali Abich achiel kachiel mondo mi okoro ni Homa Bay to wacho nade kotenore kod chenro ni mano mara chief iwacho ni an dar ka wuoka NHIF to donje okumba manyien makoro chako tisha yango duchiegni ma kawuono. Ali Abich oyawre kendo machiegni Ramogi TV mbakoro montiere karka Homa Bay wacho nade kotenore kod twak mabiro dhi go nyime karka mano mara okumba manyien mano mara thieth mara chief mantiere bosha. Ali Abich machiegni baga ne twak kod kachiel kod jopiny mantiere kaunti ma Homa Bay. Cleophas Rochero kamano winji kwa bira chel kachiel chunyi boma ma Homa Bay kande kama wabago twak kod moko jo piny wacho kumo manyien mar thieth ko ng'eni odiochieng' ma kawuono wach mar NHIF kata NHIF ma oganda jo Kenya osebedo ka tiyogo ka giyudo chenro mag thieth e ute thieth mopogore mag piny owacho kachiel kod moko mag piny owacho e pacho kaendi no urumo kendo ok chak ti ayango ute thieth mopogore pacho kaendi ko chakre odiochieng' ma kawuono kalure kod chako ayanga manyien mar okumba manyien mar thieth ma bende ong'ere Social Health Insurance Fund ma bende nitie bo Social Health Authority kendo waragomba kod jopiny ka mondo ng'isi ni to bende giselo chike ma sirkal dwaro mondo mi olu mondo mi ng'ato ndikre obo okumba manyien mar thieth no kalure ni wach mar thieth kokalo kuom okumba mar thieth mar National Insurance Fund kata NHIF ma oganda jo Kenya osebedo ka tiyogo chakre odiochieng' ma kawuono koro ok bichako tiyo ka idwa ni mondo mi oganda jo Kenya ndikre obo okumba manyien mar thieth mondo giyud chenro mag thieth mopogore thieth mag piny owacho kachiel kod mago mok ji giwegi. Odiochieng' ma kawuono an morna mar bedo twak kachiel kod moko kuom jopiny kaunti ma Homa Bay kandi mondo ginyis ni to bende giseketo kata gisendikore ka ndikore mondo gichak thieth okumba mar thieth manyien wendo to gin pek mage magineno e bondikruok e chenro ma kamano kopo ni gisendikore. Ibo chago nyingi ting'iswa ni kaka achiel kuom jopiny ka jodak ma Homa Bay kandi wach mar tiyo kod okumba mar thieth mar NHIF oserumo kendo odiochieng' ma kawuono ichako thieth kod okumba manyien okumba mar thieth manyien kaka achiel kuom jopiny be sendikori okumba mar thieth ni to gin midhiro mage mineno ka samoro mako chenro mar ndikruok e okumba mar thieth mar Social Health Authority ma sani ko piny Kenya dwani mondo mi jondikre okumba manyien mar thieth niendi. Gi nyinga iluonga ni Jack Nyambega an achiel kuom jodak ma Homa Bay kendo jakom mar johala.
wach mar golo NHIF odiochieng' ma kawuono ni akwede okang' mamalo nikech gimiluongo ni SHA ni pok otimne public participation. Wan kaka jomodak e Homa Bay ka pok waneno chieng' mar jogo ma iluongo ni team wuok e office SHA no kobiro puonjo jowa kata nyiso jowa gimoro amora about SHA. To sani ginyisowa ni ugolo NHIF. To NHIF osebedo ka konyowa kaka jogo ma yuto gi tin nikech wachulo mana 500 to ka wadhi kacha to ithiedhowa gi NHIF. To koro ka ugole kawuono ka jo Kenya ma gin 55 jo Kenya only 1.9 ema awinjo kiwacho no se register. Koro in short ma udwa kito jo Kenya chandruok. We are against it and we don't know more time. We need more time kaka jodak ma Homa Bay and we need more time as Kenyans mondo wang'e more about SHA. As gik sani to wakia what the SHA mean and we are not registered. Even myself I'm not registered. Koro pek mane ma ingo mondo mer en pek mane meneno ka ntiere wach mar timo registration manyien kuma matith manyien kiweyo wach mar kaka NHIF osebedo katiyo kaka ina chiel kuom jopiny ere kamino ka pek nitiere ndikruok mar kuma manyien matith ni. Pek ma wan go en ni pod wakia gima SHA sen. Ok inyal register gimi kia. We want public participation to be done first. Wadwa no timno public participation mondo ka wa register SHA. We don't know wakia SHA. Koro kuongu nyiswa ni SHA en ang'o ka wa register. Kapok adhir ng'ama chielo an gi penjo achiel manyalo penji wang'e ni sani NHIF ok dhi tiyo to wacho ni pok register kuma mathieth manyien ma sirikal dwaro ni mondo mi jo Kenya chakre ndikore odiochieng' ma kawuono endi en bende kan ma nyalo rocho chenro magi ma yudo thieth gi joge ni mosebedo ka yudo thieth e bwo kuma mar thieth machon mar NHIF ma sani koro oseweti e pacho ka dikone kuma ma thieth mar SHA ma sani koro sirikal dwaro ni mondo jo ndikre gi pok indikore nikech wacho ni pok ong'isu malong'o ni to gin okenge magi onego bed ni kawo mondo mi ng'ato ndikre kuma mar thieth manyien bende kama nyalo rocho chenro ma yudo thieth magi mari kachiel kod mar familia mari nikech usebedo kutiyo gi NHIF to sani koro NHIF ok oyiene mondo ja Kenya moro amora otigo ute thieth mag piny owacho kachiel kod thieth mamoko ma bende ji osebedo ka yudo konyruok mag thieth. En adier ni sirikal biro chora tichwa kaka jopiny ka gigolo wach NHIF ni ma kende yo mane konyowa yore thieth ka giwacho ni ging'ade sani to wan kaka jopiny wadhi chandore wadhi bedo gi chandruok and wawacho ni gigol NHIF mondi nikech mane kama ne wase registered pok wa register SHA koro sani ka gimoro timo rena sani kaka an ng'ama pok register ni nyiso ni koro kadhi yudo thieth nikech ose ng'ad NHIF. We are not happy about it. Wakwa government ni mondo owe NHIF otim dhi mbele mondi kapod wa register mus e SHA ka ginyiso wagabi wang'e mang'eny about SHA. Kamana ahinya imbe achiel kuom jodak ma Homa Bay kacha kane gi nyingi ting'iswa ni bende sindikore kuma mar thieth manyien ma sani koro sirikal dwaro ni mondo jo Kenya ondikre ni to bende no ka kisindikore no ka chenro ni yot machalo nade kata pek machalo nade manyalo tamo oganda jo Kenya ndikore ka koro wach mar thieth kod NHIF no rumo odiochieng' manyoro kendo kawuono wach mar thieth manyien mar SHA chakore ayanga piny Kenya ka. Erokamano bwana Bich gi nyinga iluonga ni Polycarp Otieno hajadak e boma mar Homa Bay. Adwa wacho ni an kaka an am yet to register as a chief Social Health Insurance Fund member, but actually wagombo ni serikal otem timo publicity mang'eny mondo jopiny ong'e gima SHIF en. And another thing, kwang'iyo pogruok to wayudo ka NHIF gi SHIF pogruok nitie nikech en ibiro yudo ka pesa mare michulo en gima dhi cover jopiny nyaka ma dwaro nweng'o gi tin. Koro it's a good thing somehow. The problem is gi government wani be wanyalo trust sirikandwa nikech king'iyo miradi te magisetimo onge madhi through. And one kaka jopiny wa feel ni madhi bedo another crime scene. And ung'eyo ni ker marwa riambo pile to riambo kutit. Koro ng'eyo ni gimo enroll ni be gima dhi konyo jo Kenya gadieri. Kosa en gimoro makoro en gimo midwa kotgo jo Kenya. So mano e gik worries machandowa kaka jopiny kendo emomiyo joma ng'eny pok register as a SHIF member. Kaka ina chielo kuom jopiny wacho ni pok sirikal oketo puonj malong'o ne jopiny ewi okege monego bende kawo mandikruok kaka members mag SHIF miwacho nindi to in kaka chiel kuom jopiny ere pek mineno mondo mi ndikri kaluwore kod okenge ma sirikal wacho ni onego bende luwo kokalo e yor simo kaachiel kod mbui mondo mi ng'ato ndikre kaka kuma manyien mar thieth masani ka osegol mar NHIF ni. Ing'eyo mokwongo wapenjre sana gimomiyo ni nyalo gol NHIF. Actually wa feel kaka jopiny ang'o mono gi gima ber SHIF ni negi kete NHIF mondo gi implement gik mabeyo gi duto rather than chako kendo manyien. Kwani sirikal ni dwa bedo ni ng'ato kodonjo to ketho mano gik manoseyudo to loso mare, ketho gik manoselosi to loso mare. So gik machandowa nyaka gitim publicity mondo jopiny ong'e gima SHIF ni en
nikech otimo gik mabeyo, according to kaka giwacho otimo gik mabeyo. Our worry is ne serikal marwa motelne gi William Ruto riambo pile kendo mane kite koro ng'eyo ni gimokelo ni be gima ber manyalo konyo jopiny. Erokamano ahinya Polycarp kuom paro machalo kamano. Chakani gi nyingi tingiso ne kaka achiel kuom jodak ma Homa Bay kandi bende sindikore e bwo kuma manyien mar thieth masani ko sirkal dwaro mondo mi jokenya ondikre ka ogol kigolo mar NHIF ma bende osebedo ka konyo ji weche mag thieth e ute mag thieth mag piny owacho kaachiel kod mag ji giwegi pacho kandi. Erokamano gi nyinga iluonga ni Isaiah Ogola, ajadak ma Homa Bay ka. Wach mar NHIF mane igolonwa kawuono ni terwa safni ok ane ka en gima an kaka an jadak ma Homa Bay ayiego. Gimomiyo ok ayie kode en ni sirikal mar Kenya kaka wasang'eye ni en sirikal marokni mana kaka paka ma weyo wang' dhoot maduong' to kalo gi dirisa. Koro magi gik mosebedo ka hinyowa ma kaka an ok ayie gi wachni. Ka ng'eyo wach mar NHIF cha kata NHIF no itself an ok ane kama okonyo ahinya nikech gimomiyo anyalo wacho kama samoro kidhi mondo iyud thieth e osiptal kacha tinyisi ni ma ok nyal timo nikech pok ichudo e pesa e tuoni. Koro kang'eyo ber mar NHIF ni kaachiel gi ber mar SIF ma gidwaro. Koro gian gi sani adwaro nyiso government ni kapok gioro jok mar register jigo gikuong gior jopuonje mabiro puonjowa e landi giwuotho e landi ka landi kata gibi landi wa kuma wadak e Homa Bay ka gipuonjowa ni ang'o miyo gidwa golowa NHIF to giketowa SAF ma gidwaro mondo wabeden. Kan kodi gi piny mogi kapok adhi ng'ama chielo motiyo go twak kaka achiel kuom jopiny ma Homa Bay kandi thieth en ting' mari wuon mondo ing'e kaka inyalo yudo weche mag thieth ka sirkal bende ng'iyo kaka ginyalo loso weche mag thieth e ute thieth mag piny owacho. Kaka in ere pek mar mineno ndikruok e chenro mag thieth manyien ma sirkal kelo nikech nitie kaka sirkal wacho ni onego bed ni time simi mar ong'we yamo ma in go kaendi kaachiel kod yore mag mbui. En pek mane mineno kaka achiel kuom jopiny mamiyo ok inyal ndikori e kuma mar thieth manyien ma sani ko sirkal dwaro mondo ji ondikre ni? Pek maneno onge mopogore gi mana gi miriambo nikech nyaka sani gino ok ang'e ni en ang'o. Ka gibiro ma gipuonja ma ng'e ni en gima chalo kama tabiro donje mondo ang'e ni en gima dieri. Gi sani to ok anyal donje nikech ok ang'eyo gima en. Erokamano Cleophas kapok aduoke studio we akawo pach achiel kuom jopiny kaendi chakani gi nyingi tinyiswa ni bende sindikore kuma mar thieth manyien ni to pek mane mineno e wach ndikruok ma sani ko idwa ni mondo mi ji ondikre ka wuok e NHIF kabiro SHIF. Nyinga an Leonardo Jenge Ogola, ajadak ma Homa Bay County kendo aja ohala Homa Bay ka. Adwa wacho ni pok register e okumba mar thieth manyasani. Maduong' momiyo pok register en ni ok understand. Pok sirikal owuok oko motimo public participation mondo mi wang'e ni kuma walokore kwadhiye ni ber ne tang'o kata richo ne ang'o. So one reluctant donje gima ok understand. Yes. Erokamano ahinya. Cleophas Oluoch mano mana paro mamoko kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay kandi ogolo wi okuma manyien mar thieth machako tich ayanga e piny Kenya odiochieng' ma kawuono. Kama duong' ahinya Cleophas winjo ka jomoloso e twak ma wan kandi wacho ni sirkal pok ne ochiwo puonj malong'o ne jodak ne jopiny e piny Kenya kandi e wi ber mar okuma mar thieth manyien endi to gi okenge monego bed japiny kawo mar ndikruok e okuma manyien mar thieth ni ka koro igolo NHIF ma oganda jo Kenya osebedo ka tiyogo ka winjo ka ne dwaro margi en mondo mi sirkal odhi nyime kod chiwo puonj ne jopiny e tung' Kenya mangima mondo gibed kolony e wi okuma mar thieth manyien endi kaachiel kod ng'eyo okenge ma ginyalo luwo mondo mi gidonje okumba mar thieth manyien endi. Cleophas Kengo kod penjo tabo duka achiel kachiel studio mondo dhi nyime kod twak okinyi ma kawuono Ramogi TV. Cleophas Oluoch. Erokamano ahinya Ali Abich twak e yo makare kod jopiny kendo wawinjo pachgi daktari nigi duoko kae modhi miyogi achiel kachiel mana bang' ka wasiuok e kaunti ma Homa Bay nyakoro mogi jwang'o go. Erokamano ahinya mondo adhi ane kaunti ma Mombasa ang'e daktari ndiko penjo go duto kama gintiere ang'o duoko achiel kachiel mondo mi duokgi kaachiel kod paro mamoko mantiere kar kae e kaunti ma Mombasa. Wantiere kanyo kod jafwambo marwa ma yudore e kaunti no mano George Aoko. George Aoko ni e kaunti ma Mombasa okonwa ne odiochieng' ma kawuono ni to chenro mage matimore kaunti ma Mombasa kawuono to twak ma wan godo en mag SHIF ka koro jodar kawuok e NHIF koso NHIF machiegni. George Aoko Mombasa uchiwo nade kawuono okinyi? Erokamano ahinya Cleophas Oluoch awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Gie sani antiere e alap matononoka kuom odiochieng' ma kawuono ni isidhe ayanga chenro manyien mar thieth no midendo ni SHIF kuma wadwa ni wawinja ni to apisas ma kaegi ang'o gini ma giwache motenore gi mago kata bende wawinja ne pach jopiny to wacho ang'o motenore kod chenro ma kamae. Ayuda ne achiel kuom apisas mantiere e kaunti ma Mombasa kae mondo bi onyiswa ne ni to ang'o ma gichano kata ang'o gini ma gidwa wuoye e odiochieng' ma kawuono ni. Karibu sana, unazungumza na Ramogi TV. Labda tueleze tu mpango huu leo ni nini hasa unaofanyika?
This is Ramogi TV, so can I switch to talk to in Dholuo? Asante sana Ramogi TV. Kwanza kwa majina. Okay, nyingi iluongo ni Douglas Odhiambo Wino. Achung ne Social Health Authority Coast te counties te mane coast. Ane machung ne Social Health Authority. Kawuono wantie ka wa timo gimiluongo ni ground activation. 1st of October kawuono Social Health Authority ochakore rasmi. Koro watimo gimiluongo ni ground activation and official launch. So by midnight yesterday we have officially were the Social Health Authority koro wawe NHIF. Koro gimatimore kawuono ji tete kuma untie Joramogi te ubed Mombasa, ubed Siaya, Dala, Pacho, Dala Kababa, ubed Migori, ubed Nairobi, jite jo Kenya te mawinjo wa gi tem kaber to gi bed gi card mal Social Health Authority en oyot kabisa nikech idiyo *147# to obro nyisi kaka iluwe tete mi ndik ID number mari mi kete data magi tete work details te ka tibedo gi number mar Social Health Authority koro kedhi hospital to onge shida mibedo godo. Ngur mosebedo nitie jok makone gi setemo mondo megi donje kaka kitemo wacho no to gikoni samoro network ok dhi maber kata ywak maduong' en ni jomoko penjo kaka ne wantiere e NHIF ni ka duogo koni pesa na nasa chulo kocha cha dhi bedo nade. Nitie jomoko mabende koni nyaka sani pod ok yud chenro mag thieth. Akeni ang'o ma diher wacho wima? Adwa nyiso jopiny ka neche chulo pesa moro mang'eny in advance ok odhi lal. Obo bedo reflected a new system ok odhi lal. Kong'eny ibo timne gimiluongo ni extrapolation jomong'e kwano obedo extrapolated koro bedo spread of the period based on pesa monego tim ang'o nego chul per month koro pesa ok dhi lal. Kopo ni system tagi ok nya register samoro en bundles magi onego bed gi bundles data maber to kopo ni imoka ahinya tinyalo dhi Huduma Center nitie desk former desk mar NHIF koro en desk mabedo mar SHA desk. The Huduma Center gibro konyi gimiluongo ni assisted registration. I-register ka ng'ato teri mos nyaka tieki. Yes. Erokamano ahinya. Ujane pach moko kuom jogo moyorero makamani chak nachaka gi nyingi tinyisa ni to wachenro manyien mar thieth miluongo ni SHA ni in iwuon be register to nitiere ng'ikruok moro amora ma samo iseromo kata misewinjo. An iluonga ni Maurice Ogutu Keno. An a member mar NHIF mane wantiere to moro ba winjo no chako kel miluongo ni SHA. To SHA ni ok wang'eye nikech pok onyiswa go nikech kana an member mar NHIF to nang'eyo ni kopo ji lokore ji dhi koni to gikawo mana data from the NHIF to koro sani ma ji chako register ni to an akiaye pok opimnwa go be wakia kaka otiyo makata kaka otiyo pok wang'eyo jok mokava ok wang'eyo to kano nyiswa ni koro kibiro dhi hospital to bi thiedhi koro an gima na expect ni mondo adhi ka ABSA bank insurance mondo mi akaw cover nikech mar NHIF ni mar SHA ni koro tamo wanga nikech ok ang'e gima en malong'o. Luoro mari en ang'o nikech koro sani kawuono aneno kaka residhe ayanga luoro mari en mane? Luoro mara en ni anyalo chiwo pesa to akia pesa ne dhi kanye nikech akia no thiedho ji adi nikech ok onyisa ni to kidonje o cover ji adi as the family to koso cover individual. Koro luoro mara en ni samoro nyalo dhi to chalo mana kaka NHIF be chalo ma samoro kopo idhi tinyisi ni operation to koro wano kwa chul igolo pesa ufuku ni. Erokamano ahinya. Ayude jadak machielo. Karibu sana mama, tunazungumza na Ramogi TV. Labda nielezee huu mpango mpya wa uzinduzi wa afya wa SHA. Tunaona tumetoka NHIF tumerudi kwa SHA Mashif. Pengine hisia zako ni zipi? Anza kwa jina. Kwa jina naitwa Uba Muhammad Salim. Mimi naona hii SHA mimi hata sielewe. Fadhalio NHIF kwa sababu mimi nilikata NHIF mwaka nzima. Jana mwanangu ameenda dialysis, naomba wafanywe Aga Khan. Akaambiwa Alhamisi ukija uja na 10,500 na mimi mwanangu wafanywe dialysis kwa wiki mara 3. Sasa hiyo pesa yote nitaitoa wapi mimi? Naomba nilipe 31,000
kwa wiki, hata mwajiriwa mwenyewe hawezi. Sasa twaomba serikali tuangalie sisi wenyewe wagonjwa sugu kama ya kansa na dialysis. Dialysis muhimu sana. Ukikosa dialysis siku 2, siku 3 ujue waweza kwenda hata ICU. Kwa hivyo tunaomba serikali magonjwa sugu tuangalie sana. Hatuna hiyo pesa ya kulipa 31,500 na madawa hapo hakuna. Maana jana tunaambiwa dialysis NHF ni mwisho imeisha. Sasa tunaomba serikali yetu ya Kenya kutoka ngazi za juu mpaka ngazi za chini waangalie wagonjwa sugu wale naomba wako wagonjwa chronic. Kuna taarifa ilitolewa na serikali kwamba mtu hafai, especially kwa magonjwa kama hayo ya dialysis, hastahili kutozwa ada zozote. Inkuaje nyinyi mkaombwa pesa? Mimi hata sielewi kwa sababu magonjwa kama hayo Kenya wengi maskini. Wengi sana maskini, hatuna uwezo huo. Tungeomba serikali pia kama dialysis yawezekana ikafanywa bure. Hofu yako ni nini wapo itaendelea hivi? Hofu yangu mimi naona wagonjwa wengi hawajiwezi, naona wengi watakufa, sikufichi. Wengi sana watakufa hivi nikwambiavyo leo. Dialysis hawakuingia watu, waliingia wenye uwezo wao ndio waliofanywa dialysis. Wenye hana uwezo wankwenda nyumbani. Tuomba serikali iangalie sana jambo hili. Asante. Mana kakiwinjo janeno maramogi mago mana moko kuom jodak mantiere kaunti ma Mombasa ma watemo losogo kotenore gi chenro manyien mar thieth mar SHA ka winjo kama kuom jodak koni pok giyange malongo ka achiel kuom gibende wacho ni no dhi kar thieth mondo mi otimne nyathine dialysis kata kamano ni dwaro ni ogol pesa. Koro aparo ni magi gin gik moko ma onego beni wamedo nono kendo wadwa luwo owinja ni ndach ni to ler mane mantiere mondo mi japiny bende ong'e adieri kotenore gi chenro manyien mar thieth ni mar SHA. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Agoniro kamana ahinya George Aoko, ibago to keyo makare. Penjo go duto magichiwo kanyo duoko. Nitiere kar kae studio nga duoko gi kendo bang' ka isewuok to nonoka ground sa inkon gi mondo mi gikaw link mar Ramogi TV e Facebook gi watch gi winyane duoko ma Daktari Ezron Omolo dhi bedo kachiwo kae kinde machuok bang' sani. Sa oseromo dakika 30 tok saa 4 mar okinyi wakawiyo masani ka waduogo pach jopiny akoni counties ga duto wachano gi laini kanyo amwa wingi gi duto to daktari tije kawuono en duoko penjo mag jopiny mani gomi wantie kae chenro mar mbako romo kikidhi mabor. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments
installments. Mapema ndio best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 US, and 5 days in Cape Town from $1,617 US per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. Aya katikati ya uwanja kule, anaanza ule ni Haaland Kiptanui. Anakwenda, anamtafuta KDB, Kevin De Bruyne akipita, anakwenda, anamtafuta kule huyo ni Foden Kipto, anachenga moja, anamtafuta kule Rodri anachenga, anakwenda moja, Rodri anatuma pasi ndefu kule Haaland Ntani. Dial *811*346# to get Man City as your skiza tune. Little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afya 1 kg, 270 down to 250. Nipnap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Total Baby Wipes 140 down to 112. Dove Baby Lotion 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams 225 down to 113. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipia saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka. Ulikuwa unatarajia kushinda? Nilikuwa tu nikifanya tu nitashinda tu kwa sababu mawingu. Ulikuwa na tumaini. Yes. This is your check of Jipange ushinde na View sasa. Umefikiria matumizi yake? Matumizi yake ni kulipia watoto karo shule. Hii pia ni yako. Hiyo hata tuambiagi watu nini iko ndani ndio wao pia wajipange. Nyakora makajwang machiegni wantiere karka mbakoromo en kama ichiwe duondi kendo sani wasewinjo paro mag jopiny kaunti ma Mombasa, wasewinjo matimore Siaya, wasewinjo mago matimore kaunti ma Homa Bay. Bende koro sanya kora makajwang yeno mondo mi warangane matimore kaunti ma Migori kaito bang'e oduoga kod mathoth e kor gwenge bende mbakoromo ni thuolo mayudo matwa kod kachiel. Jojo makane kaunti ma Migori oyawre Migori ucheyo machal nade paro ewi dar ka jiwuok e NHIF nyaka SHIF. Chal nade ne jodak ma Migori? Erokamano Cleophas, county ma Migori wachiewo makare kendo kiny ma kawuono wantiere e boma Migori kama bende wadwa yudo pache moko kuom jokanyo modak e county ma Migori mang'eny saka sama wuoyeni bende gisedar gidhi e SHA koso pod gintie chien. Wawinjo ka nitie oganda mathoth ma bende nyaka sani ng'eny gi ywak ni dar osebedo matek. Chenro miluwo kata yore miluwo samoro moko kuom gi ywak ne ok osebedo nigi mayot. Moko bende wane kata mana midhi through e yor mbui bende osebedo nigi matek. Kachal ka gima nitie thoth oganda ma nyaka sani koro pok odar. E sama bende koro chenro ni bende koro ne oganda osebedo ka dar mondo gichak yudo thieth e bwo chenro ni manyien mar SHA. Okiny ma kawuono nitie kod jagoro mar ruok ma jotijego mag piny owacho ba kaunti ma Migori, Silvan Saraja, ama bende en owuon owacho ni osebedo koyudo kata simbe kowuok kuom jotich ma bende nyaka sani ng'eny gi pok ondikore e chenro machal kode ma adwani mondo koro atwak dwang'e to midhiero ni kanye gino osebed kelando kuom kinde ang'o mo nyaka sani samoro thothgi kata thoth jotich pok owuok oko mar ndikruok kata mondo koro gidar mondo gidhi e SHA kaka piny owacho nyaka sani koro dwaro. Jagoro mar jotije kaunti adwani king'iyo kacha kikwongo ichako na gi nyingi
in owuon awinjo kichako liekona ka jotije mang'eny pok ondikore, in owuon bisendikori e SHA? Erokamano, an Silvan Saraja, jagoro mochung' ne weche mag jotich e Migori County. En adiera ni SHA wawinja kaka iwache no, to nyaka an owuon pok andikora kode nikech onge kama osebi moketa monyisa ni SHA ni to en ang'o, to ere kaka odwa konyo jotich. An wawinja to onge sakiula nyaka sani, koro pok andikora as a person. Jotijena be pok ondikore nikech pok giyudo report maber wach mar SHA ni. Gino sebedo ka ilando, ne kilande ng'ene in owuon report mane mirito to nano kochiw nyaka SMS minyalo oro mondo iyud. Ang'o gini udwano wa ir ng'a mondo eka uchak ndikoru? Erokamano ahinya Juma. Gini mondo time procedurally kaka wan wa jotich owinjo bed ni kuong itimo public participation. Public participation nono timo e Migori County ok no aneno. Mar ariyo to wabedo piny gi management to gi jotich to wang'iyo ber mar SHA ni to eto nyalo bedo maber machal nade, to ere kaka inyalo donje. To joge wa mano setemo kata mana mondo donje, gini donje tek nyowuoyo kadhi e polo gi tielo. Kitemo to iwinjo ni chak idonj kamachielo kama, koro gini osetamowa ka gikni to iwinjo ka koro internet kendo chako weyi, koro osethago wa nyowuoyo mopogore kaka mane itimo chon cha mane nya ndika tipoka to osepiki. Koro mae momiyo jotich pok odonje mang'eny kabisa, kendo jok mosetemo mondo mi odonje be nigi problem donjo tamogi. Nyaka sani wach ni jotich methoth pok odonjo. Ang'o ma in owuon ming'e about SHA minyalo wacho ni mae kaka nawinje to mae moka winji mondo ng'ine to koro ere kama nego konyu mondo ubed kaka jokanyo modaro dhi SHA? Erokamano wana Juma. SHA ni wan awinja kaka nying no samoro wacho ni SHA, samoro be ni SAFE, koro wakia pogruok matie kind SHA to gi SAFE. Wadwaro ni kaber to romo moro winjo keti mondo wabed piny mondo wang'e to SHA ni ochal nade. To mano osekel nyaka sakiula ni with the immediate effect from kawuono ni koro ji migrate from NHIF to SHA or SAFE. To sami time kamani to pok tudruok obedo mwang'eyo kaka wanyalo konyo. Chien kocha jotich nyocha winjo mapek kabisa e wach mar NHIF. Nitiere sama jotich ne bedo makara jatich ka dwa dhi kata mana osiptal mondo ogolni kata mana laki, iwacho ni pesa ni ok nyalo operation ok nyalore. Koro wadwa ng'eyo pogruok mantiere e SHA ni to gi NHIF, to yo mane time go nowinjo be some procedural mondo oketi to ilande wanene me TV, wanene me video to pok omiwa circular my employer kaka jotich. Koro nyaka sama wuoyo kodi ni gini pod bag nitiere, jotich gocho left right and center, ji pok odonjo. Koro wakia kaka wadwa transit from left ka pod onge procedure maber ma donje. Onego nyakora mujong watimo mose pichano ma e kaunti ma Migori nigi ng'ikruok matin mantiere kar kanyo mamiyo walalo pichano achiel kachiel. Kata kamano ang' wayud paro ma kamago odiochieng' ma kawuono bende weche manyien ikete mana kar kae e Ramogi TV. Wadano wachok paro mamoko mantiere kar ka orangane kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu nyakora Mogejwang' sani nitie paro mane gichiwo motelo ne chenro ma kawuono kae. Jofwambo wa kaunti no oikonwa chenro machalo kama e kaunti ma Kisumu, kendo koro sani wawinjane paro ma gintiere godo kotenore koda dar ma kama. Nyaka ne wach mar NHIF ni chakre, an poka register a new system. Gimomiyo poka register a new system en ni nitie gimoro ma sirikal wuondowa. Penjo anyalo penjora kaka ja Kenya ni NHIF ni en mar ng'a, to SHIF makori kelo ni eto en mar ng'a, to wan Kenya achiel. Ang'o monowa beda gi NHIF cha to charges mane nitie manyalo ingo jopiny ema mondo wa reduce to wadhi mbele gi chulo NHIF. Giwacho ni SHIF ni koro beche dhi bede piny moloyo NHIF. Waseng'iyo gi chulo 500 kaka jojwa kali. To ang'o ma mono gi duoko bei mar NHIF cha obed kaka 300 ma gilande SHIF ni SHIF ko dhi bedo 300. Dak giduoknwa duoka to NHIF wacha obeda kamacha, to kata mana jotich mane tiye NHIF gito gidhi tiyo kure. To jo SHIF tigi
gito koro gikawo jomoko kendo. Ere kaka system mar Kenya ni dhi konyo japiny. Wahinyre kaka jopiny. Omiyo sirikal yie konywa kendo nyis jopiny adiera. Gimiluongo ni SHA ni akia gima en. Da ng'eyo to da register to kata ka pok a register do akia gima en. Gini pod ibro mana kwalwa. Koro wa prefer wabed gi machon cha molo masani. Nekech gigo to chalre to kik ji obed gi masani, ji obeda gi machon cha. An kipacha naneno ni sirikal nikech gin gi system mar ji te mane ni NHIF nonego bende gi transfer direct to this new system manye gikelo. Mar ariyo akwayo jo government mantie system mondo gikony japiny nikech ji pod oluor nikech iyudo ni corruption ne ni malo ahinya e wach mar NHIF. Maka NHIF ne nitie to iyudo ni ji nok yud thieth e yo makare. Koro saf manye gikelo ni jopiny pod oluor giwacho ni samoro nyalo bedo kaka ne en cha. Koro sirikal onego kama ot mondo system mane nitie ema mondo gitigo mondo mijal piny oyud kaka nyalo konyore e wach NHIF. To kanyalo chako wewi SHA gi NHIF, aneno ka gino ok dhi konya ahinya. Nikech mostly kata mane NHIF nitie tiyudo ka mostly ji dhi osiptal, ji koso matibabu maber, yudo ka ng'ato dhi osiptal yudo gi yore oko no dhi onyiew yath. Koro waneno ka gik sirikal gi ok apani gidhi bedo masawa. To kada nyalo chako way about bende Linda Mama ne en gima ne konyo mon. Ka ne nyalo dhi osiptal inyuol maber, itimo ni gimoro amora. Koro ana kwayo sirikal oduokno wach Linda Mama mar mondo at least okony mine to kony nyaka nyithindo. Ne wanyuol e yo moro mayot. Sani koro kanyal decide mako ich. Because onge kaka bro timo. Ok anyal dhi nyuol nikech jodak e kaunti ma Kisumu golo pach ne Koromogo Jwang' daktari osendiko penjo mantiere kar ka mathoth ang'wa ikelo ni bende weche manyien. Waranga ne matimore kaunti machielo, waranga ne matimore kaunti ma Kajiado. Koromogo Jwang' ni jopiny to wacho nade kutenore kod ng'ur gi duto. Kaeto bang'e waranga ne kaunti machielo ma osedonjo kar kachiel odhi ne Kajiado. Koro naneno ni ka gilure gi gima pok obimo puonjo jopiny gi gimiluongo gi dho diero ni public participation. Koro ok nanyal ringe mondo adonje gi wiya nono. Nikech jomoko wacho ni nitie gik ma gino ok dhi cover kwa pime gi NHIF ma sani dhi golni. NHIF ni chulo siling 500, ma inyiswa ni wanyal chulo siling 300. To NHIF chien kacha ni chulo siling 200 to gikele mobedo siling 500. Kendo sani duoke siling 300 ni. Koro akwa mana piny owacho kachiel ganyuola ni kapok wadonje gimoro to bi mondo puonjwa mwang'e tiende yo matut. Makata kako ridonje tidonje king'e ni gini dhi thiedhi odhi cover kanye to gikanye. Nikech wachre ni kodokor ka choke gini ok dhi cover choke, lak gini ok dhi cover lak. Koro gikainagi to wan mage tuoche matuo kaka wan jojua kali kata jo biashara. Pok a register nyaka kawuono nikech gimomiyo igola NHIF titera SIF pok ang'eyo. Ma momiyo pok a register mondo abed member mar SIF nikech mano biro manyien ni obwoga. NHIF ncha waseng'iyo godo kaka jawa ichulowa. Koro mayo opogore nwa momiyo pod ok anyal register. Koro sirikal oweketowa e mudho. Sirikal oketowa ler mondo mi wang'e. Iwinje mana ywak mar ler Koromogo Jwang' gik matimore e kaunti ma Kajiado. E kaunti ma Samburu Koromogo Jwang' jafwambo marwa Baraza obago twak kod jopiny kendo kama kaka onego wuoyo motelo ne chenro machalo kama wawinja ne pach jodak e kaunti ma Samburu. Kamano ahinya ne in wabiro achiel ka achiel kowuok kaunti ma Samburu. Kathor mar wach en chenro manyien mag weche thieth mar SHA. Kawaloro chenro mar thieth machon mar NHIF osonyolo paro opogore. Serikali imetangaza mwamko mpya wa bima mpya ya SHA ya afya. Hapo jana mida saa 6 usiku bima ya afya NHIF ilifunga kurasa kuashiria mwisho wake. Pengine mwanzo umejisajili na bima hii mpya ya SHA, na kama hujajisajili kwa nini? Sijajisajili juu ni kama nikiwa najaribu kujisajili kwa namba ile yenye walipeana, network ilikuwa inaleta issue kubwa sana. Sasa ningeomba hadi serikali itupe muda kidogo
tuongezee tu kidogo tupate kukamilisha hiyo process. Njoo hapa, tuambie majina, pengine umejisajili, na kama hujajisajili kwa nini, na ukilinganisha hii SHA na NHIF pengine ungetaka ipi? Mimi naitwa Wilson Echwa. Nimesikia hii maneno ya SHA, na mimi hata by the way hata hiyo sijui hiyo ni nini sasa. Ni kitu sielewi, nasikia tu sijui star, sijui unafinya star wapi, na tena ukifinya hapo inakuambia, ama upige simu inakuambia sijui nini haitumiki hivyo tu. Kwa hivyo hatujui hata hiyo ni nini, hata mimi sijaisikia kitu kama hiyo. Na unalenga kujisajili? Siwezi jisajili kitu sijui. Hiyo mpango sijajiasiri kwa sababu sijui maana ya SHA ni nini. Kwa sababu kitu nilikuwa nimesoea ni NHIF. Hasa hii NHIF kama wamama ndio tumesoea, turudisiwe hii NHIF tuendelee nayo. Hiyo mambo ya kusajili hatujui. Hasa kama wamama kuna wengi hawajasoma, hawajui hiyo mambo ya SHA ni nini. Wariwore gijodak Masamburu Marwinjo Patch G anoeparo marjodak Masamburu nyinga in Bonfas Barasa. Erokamano ahinya Boniface Baraza epange yo makare. Ntima chalo nyakura magajwang Daniel Korir ka ni county Manandi bomama Kapsabet. Omiyo wapach jopiny bende koteno rekoda dar kajuok NHIF kajidonjo SHIF wawinjane. Asante sana mwenzangu studioni Cleophas Oluoch. Tuko hapa mji wa Kapsabet ili kuweza kutangamana ama kupata maoni kutoka wakazi wa mji wa Kapsabet kuhusiana na bima mpya ya afya maarufu SHA. Wacha tuweze kusikiliza iwapo wamejisajili au la. Kwa majina ni Pauline Bushiene kutoka upande wa Kapkangani. Na uuliza hii kurejesti hii SHA sijajua maana yake ni nini. Sasa kutoka siku yenye walikuwa na hii NHIF. Kweli NHIF ikunisaidia wakati nilikuwa mgonjwa. Wakati madaktari walifanya mgomo, singeongea hata kama sahi, lakini SHA nimesikia leo itatusaidia. Kama mimi, hasa kama mimi, kumbe ninaweza kufanya hiyo kazi mpaka hata nijisaidie kidogo wakati wa pesa kidogo, itanisaidia wakati nikikuwa mgonjwa. Sijajisajili bado. Kwa hivyo sitaki kusema yoyote kwa sababu watu wengi wanalia kwa wale ambao walikuwa mwanzo wamesajiliwa kwa ile NHIF ya kwanza, kwa sababu wengi walikuwa wakienda kwa matibabu, pengine wanaweza pata dawa, lakini mimi ni mkaaji wa Kaptel na nimeregister kwa hiyo SHA, na saa hii nimetoka katika huduma ya Mother Francisca, vile tumesikia ni ya bure tukakuja kujisaidia. Lakini vile mmekubali tujirejesta hii SHA, tunataka itusaidie kwa maana nilikuwa na NHIF yangu mwaka jana, nikaenda district na sikufanikiwa kujitibu naye. Sasa nikarudi nyumbani mpaka hata nikawacha kulipa. Sasa vile SHA imeingia, tunaomba sana sisi watu ya chini tuweze kujitibu kwa magonjwa makubwa. Kama mimi niko na koita sasa, inatakana niwe na itolewe. Na kama SHA itatusaidia, tutashukuru sana serikali yetu ya Kenya. Basi kama ulivyosikiliza kutoka kwa baadhi ya wakazi hapa ni kwamba wengi wao hawajapata kujisajili na bima mpya ya afya maarufu SHA, na wametoa wito kwa serikali kuweza kuimarisha ama kuweza kutoa uhamasisho zaidi, kwani wengi wao hata wana maelezo kuhusu bima mpya ya SHA. Kutoka hapa kaunti ya Nandi, sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir. Erokamano ahinya Daniel Korir. Bago tuak gi jopiny makare county Manandi nyakura mogejwang kendo nyaka sani wasewinjo counties mopogore opogore. Ote bende uoro ka mathoth ahinya. Ng'eni okwayo mondo mi kata ka daktari nyalo thuolo mondo mi oduoki penjo mamoko mantiere kar kae. Ntiere ote nyaka mag SMS mane ntiere kar ka. Ng'eni kama odi thuolo mana manok mana mara penjo machal kamago makale SMS. Anyado ote ariyo mag SMS. Kaeto bang'e daktari omiwa mana wat mogik kod paro duoko penjo mantiere kama dongo madito. Ng'eni ginuore moko moka ng'oyel thuolo mantiere karka. Akawane ote ariyo adek kende kaeto bang'e ang'wa dhi nyime koda twak kama ntiere karkae. Mano ote mag SMS koda ote modonjo Facebook. Ruth Nyathiyo wacho ni anto wach SHIF ni poko winjore na maber. Penj na ni pogruok maduong' mantie kind SHIF gi NHIF en mane? Mano oseduoki eyo makare. Owacho ni kose en ukora ni ile nyinge moloki. To bende odhi cover life threatening diseases kaka cancer.
Erokamana ahinya kuom ote mari. Tang'o momiyo changing the process is taking too long. Mano matie kanyo to jok ma pok owilo to ngimagi ni kama nade. Mogik to wach Linda mama ni to giwache ang'o. Nikech mine on depend kuom nyuol ma free dhi hinyore. Aluoto akano moja inako. Erokamana ahinya kuom ote mari. Felix wacho ni, allow me to ask this in English. Wacho ni dhuluero chande. Wacho ni, why can't NHIF transfer all the monthly deductions since we are told that SHIF will work under NHIF? Manigi mukonu. Wacho ni, there is something not adding up there. Wacho ni, I'm also disappointed that now all my deductions are dished into deep ocean. Mabende okay adieri kalo madaktari wacho karka. Erokamana ahinya kuom ote mari. Wakawa ne ote machielo Vincent Ochieng, wan kaka jopiny kendo joma onge nyalo inego wanang'o. NHIF udwa kwalo jomodhier nang'o. Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni ero paro mabiro kod SHIF kod SHA to ber ndi, lakini implementers kod piny madhi implement makoro kelo millions of questions. Wadhie machielo mano kowuok mar Injinia Lazaro Kanyambok. Nitiere ote machielo matie ka mar Morino Kal wacho ni penjo nen kama, kiye to fall under which households? Mano mantiere karka. Why should employed couples both make payments? Nikech according to Sirkal, every servant individually and automatically gets his or her money deducted. Is this not double payment and oppressive to the affected households? Mano penjo mantiere karka nyokora mogejwang daktari. Penjo thoth ahinya, moko nuore, moko ni selero. Kawachiwe achiel kachiel wach mari mogik kod ote mari mantiere kod bedman. Erokamano Cleophas. Penjo osebiro mang'eny kendo penjo mabeyo monego bed ni lero ne jopiny mondo jopiny owinje e yo makare. Ging'eny akia ni wadong' gi saa marom nade, tabo chako gi ma oya Homa Bay mane Abich Ali otelone kane openjo Jack Nyambega ni to majako kwayo ni gidwaro saa mang'e omed gi esa mondo giyud kaka ging'eyo gini mokadho kaka giseng'eyo. And I will abotemo respond ne ma. King'iyo weche mag saa nwakadho chik miluongo ni Social Health Insurance Act. Social Health Insurance Act ne ochake tarik 21 dwe mar 11 higa mar 2023. Kane ei act no nochiw higa achiel manyiso ni ei higa achiel ni NHIF boweyo bedo kendo SHA bochako bedo. To eiye ka wachako mana gima waluongo ni rollout. Kwarito go tarik 21 ma NHIF bro weyo bedo. To ma osetim gi chik mane wan wawegi mwakadhe. Koro onge kaka inyalo med saa to chik nosewacho. Mane ibotero e court nikech koro ne chik owacho ni gini kochopo tarik 21 NHIF bo weyo bedo to Social Health Authority chako bedo. Ma gisani gima NHIF obedo katimo eni otemo loro duka ineno nikech osebet osetiyo tije en gima gidhongere waluongo ni sani en functus officio osetiyo tije kendo tije orumo koro loro duka. Koro mondo Social Health Authority ochak gi kanyo kadhi nyime. Gik ma koro timo o hand over. Kantie gope moko ochiwo koni. Kantie dwaro kantie gik moko to ochiwo koni. Koro mar ariyo en penjo mar Polycarp. Mana kapo ni ngi penjo i wach mar Jack Nyambega makwa ni mondo amede sata inyalo penjo. Polycarp koni en poko register to gimomiyo poko register en gimo ne en keche poko ng'eyo gima NHIF en osebedo mana kowinje. Ma en gima wase chikanwar gero chikni ne wadhi mwatimo public participation nyaka i county ka county kwa winjo dwach jopiny pach jopiny mwabedo go kanwa tero chikni kata ei parliament watero kwa chiwo nyaka evidence kata exhibit nini wadhi mwawuoyo gi jopiny mamae gima jopiny owacho to mae kaka wase timo dwach jopiny ei chikni mondo koro obed handed over. Koro ma Erokamano. Mana kamikete karkanyo ochopo kama koro watieko to tiekna gi penjo ni karkae. Wach mar double payment gi mag anyuola machudo kuonde mopogore opogore mantiere karkae. Kangi mede kanyo gi wach mogikona ni kinde ma omiyo wakae wada tiyo gi thuolo matin modong' karka mana mondo mikoro watieki.
Erokamano. Koro wabodhi e penjo mogik mano penj gi Morino Kag. Ko penjo ni to koro ntie ji ariyo ma gi yuto ma ing'ado sachgi. Achiel en jaot, achiel en wuonot. Koro ang'o miyo ing'ado gi diriyo? Kan watimo gimoro iluongo ni social health insurance, there is one principle iluongo ni solidarity. Solidarity manyiso ni ji te nyaka gol. To jok man go konyo jok ma onge go, jok ma onge go jok ma tuo ikonyo gi jok mangima. To i solidarity ma wawuoye wiye ni emomiyo kata bed mana ni wantie i ot achiel pod king'iyo gi kichik because gimomiyo en contribution en mar household ok en mar individual. Koro ka in household to un gi double income manyiso ni iyudo mari jaodi yudo mare pod en household koda wachoko gi kamoro achiel to gol 2.75 kata ko ng'adi 2.75 individually pod en mana mar household contribution timre i household mondo wayud kaka wakonyo. Kamano. Agonero kama daktari. Ma ok en giko mar twak. Ang'eni penjo ni thoth ahinya mane nyalo duoko. Walos chenro machielo kendo. Kata ka en juma manyien. Mondo wamed loso kod oganda. Wamed puonjo gi kendo gibeda ne kod ng'eyo ni en ang'o matimore kar ka. Erokamano kuom yudo thuolo matwak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Nyakwa Ramogi jwang' mane makelo e giko mar chenro. Sa osekalo dakika 58 tok sa 4 mar okinyi. Odong' dakika 2 kende to romo sa 5 mar onyango. Oriti masani wakwayo mondo ibedo odiochieng' makare ka imedo ndikori kendo imedo bedo e buge makare ka intiere register mar neno ni yudo thieth makare mantiere pacho kae. Nata i chenro ma kawuono ka chenro mokwongo otel kanyo kod Joyce Oduor abiro ka kon Mbako Romo agoni erokamano ahinya. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar mokiewo nyaka sango oriti masani.